Sharon. Iyudo ni ka wacho ni sirkal ni handball. Iga ka iga wan ga ndiko mar polisi. Ma endi sirkal ma nyaka nyocha muma pok ondiko polisi. Kiweyo mag prison moko manyo kawo the other day gi KWS. Nyaka sani bende wamed nyaka hiko menda bing'ini chakoro odiochieng' ma kawuono neno ka jolweny bende ogol negi migago. Iwinjo imayo jolweny chiemo tawe abnyisi niya iga dek ka sirkal pok ondiko polisi. Wang'e police ratio. Kidhi kata kamineno kama jowa gotie. Police officers, some of them are also our friends. You look at these people, okay, nyaka nyocha gichak dak gi ji, tiyudo ka nitie amalgamation momatin. But king'iyo kuonde mane jogo dake, ng'ato nokawo bao okete od mabati moro machalo eskimo. You don't even know kaka ng'ano dak. I'm telling you, sani at least imiyo gi modern house. But gima adwa wacho ni sirkal employ police. Pesa gikawo giketho e gik manono kar mondo gindik police mondo mikoro fatigue majaduong' Odede wachoni can be dealt with. I propose ni this time I